Adwalero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi miweche manyien kwadhi nyaka kaunti ma Meru kama gavana ma Meru Kawira Mwangaza koro nyalo puko mogo bang' od bura mar kaunti no pedayanga twak ewi okang' ma thiche oko. MCAs ma kaunti no koro biro twak ewi golo Mwangaza e kom chieng' tich adek juma manyien bang' miyo gavana no thuolo mar wacho gimomiyo ok onego ogole apis. Mana kaka dino koth lero no Mwangaza e gavana mokwongo romo kod dwaro mar thiche oko mano bang' yiero ma higa mokalo. E ywaruok ma kinde ka kinde mane ochakore mana thuolo machuok bang' gavana ma Meru Kawira Mwangaza chamo muma, MCA achiel kende mane ok ochuoko ke dwaro mar thicho gavana no oko makoro sechwale od bura ma Meru. MCAs dwaro ni gavana no mane okawo komno maonge duond bura mora mora mondo thicho oko kuom tiyo kod apise marach, dwaro makoro jopiny bende ni kod thuolo mar golo e pachgi kuom ndalo 7 mabiro. Tutakuwa na lile jambo linaitwa public participation siku ya Jumatatu kutoka saa 2 asubuhi mpaka saa 7, na tunataka kuwatangazia Wameru wote popote walipo waende kwa website ya County Assembly assembly.meru.go.ke waweze kudownload ile motion ambayo iko pale, wasome walete Jumatatu, na wanaweza wakilisha maoni yao yakiwa yameandikwa watume kwa anwani yetu iliyo pale, anwani ambayo imeandikwa pale kwa advert yenye ilikuwa kwa newspaper ya leo, ama walete kwa mikono yao siku ya Jumatatu. Ka opogore kod tiyo ataro kod pen chike mathurka, MCAs wacho ni gavana Mwangaza oseketho chike moko 10 mag kaunti ka oriwo mago matayo ndiko mag jotije kaunti kaachiel kod tiyo kod omenda yo mok kare. Chieng' tich ariyo juma manyien, gavana igero ni biro chopo e nyim MCAs mondo duok penjo e weche mosebet kaluore. Tunatarajia gavana atapewa nafasi pia kuja hapa ajitetee mbele ya wabunge, na Jumatano tujadili yale mambo ya ule mswada na tuweze kupiga kura yetu kulingana na, tukiangalia mswada wenyewe, tuangalia maoni wananchi, na gavana mwenyewe anaweza fika kivyake ama atume mawakili wake wafike wamtetee mbele ya bunge, na tutaangalia pia kujitetea kwake na venye atasema yale mambo ambayo ameweza kutajwa pale kama sheria ambazo amevunja, na yale mambo yote amefanya ambayo tunaona yanaenda kuleta aibu na kuleta shida kubwa na uvunjaji mkubwa wa sheria kwa kaunti yetu ya Meru. MCAs wacho ni Mwangaza ne omiyo jaode Murega Baishu tiche tok chik kendo tiyo kod apise marach kane ochuno jotije kaunti mondo land kambine man kod wang' jowi mar Vaite TV, kendo jok mane ok otimo kamano ne obwogo ni obiro riembe tich. Jood bura ma Meru bende omako lweny kod gavana no ewi moko kuom weche maduol makedo kod mibadhi EACC ne ondiko ne dwe mokalo, kama wachore ni Kawira ne ondiko nyimine gi 2 tiche tok chik. Lwenj gavana no bende koro ni kod ranyisi ni nitiere lwedo moro manyalo bet ni dhire ma opogore kod MCAs ma Meru, kama koro MCAs ne omedo ne ketho ma itudo kod duoko moko kuom jotelo mawuok e kaunti no marach, ka oriwo jatend migawo mar pur Mithika Linturi kaachiel kod seneta mar kaunti no Kathuri Murungi. Thoth MCAs ma Meru ne oyier kod duond bura mar UDA, kata bed ni gavana no mane ok ochung' kod duond bura mora mora bende ne oseyango ni otenore kod kweth mar Kenya Kwanza. E thuolo mar juma achiel mabiro, koro ibiro yang kama tend kaunti ma Meru biro chomo, ka bende ywaruok ma kamano hinyo mana jopiny ma ok yud dongruok mane gigeno e kinde mane giyiero jotelogo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.